kaunti ma Homa Bay. Kendo mbaka omuoch ni to ng'ano madhi yudo kom mar gavana e kinde ma oganda mopogore opogore osewuok mar laro lemono. Debed ni gavana Gladys Wanga nyalo no lwete kendo koso mane en jalupne nyalo yudo lemono kuome. To jok mamoko mabende ni e ng'wejno geno margi chalo nade? Mana kaka jafumbo marwa Walter Nyambaga lero jopiny giwegi ni kod dwaro mar kit telo machalo nade e komno ma e sigana. Ka odong' ndalo 371 to jo Kenya dhi yiero maduong' ma tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Joluto ombulu e kaunti ma Homa Bay omuocho mbaka ewi lemo mar gavana e yiero mabiro. E mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni nyaka sani jok mosetiaore pap mar rakruok rigri e laro komno mondo mi gidunyre debe okelo gavana masani Gladys Nyasona Wanga, mane en jalup ne Joseph Oyugi Magwanga, Profesa Mordekai Ochieng Ongo, kanyakla kod Odoyo Wede. E kwan jok mageto lemo mar gavana kanyakla biro idho kata dok chien e kaka sa mar siasa medo sudo kendo kayo machiegni kod yiero. Gavana Gladys Wanga wuok Rangwe, Joseph Oyugi Magwanga wuok Kasipul, nyakla kod Odoyo Wede. To Mordekai Ochieng wuok e gwenge mag Rachuonyo. Penjo nyiedhore kit mbito kod kaka jopiem oikore mar rado Gavana Gladys Wanga masani ni apisi ogedo kuom tije mosetimo ne oganda. To kendo ling'any mare bede od bura kuom thuolo malach koluo e wiye jakom mar duond bura mar ODM e Kenya. Kamachielo Joseph Oyugi Magwanga bende osebano Satini Ahmed mapeke debe. Magwanga osebedo jaod bura ma Kasipul Kabondo. Kamogik to nyen jalup gavana e kama nyogwe tao kendo wuok e piny owacho mar Genoa. E samar siasa mar Ramogi TV ong'weyo maling'ling kit tugo mar aguyo gi taya e siasa e kama Magwanga kunje pache kaluwore ni pok olando ayanga ni wuok e duond bura mar ODM kata donje chama moramora. To en jakanyo mar ODM kaka pile e kata doko ni gavana Gladys Wanga modhi piem gode jakomno mar ODM. Awito weyo Ramula Health Level 4 Hospital Korea CM now siepa imanya wangaya to weyo Mbewa kata Homa Bay mabiro dhi history. Mordekai Ochieng Ongo en jalony man kod ling'any modhi aloko wuok e mbalariany ma Andrews e piny Amerika boma maduong' ma Michigan. Jopiny to ni kod dwaro kit gavana mane magigete yiero mabiro 2027. Anyalo gombo ni wabed gi gavana Mario kanyakla. Kik wayier gavana madhoge mit to ok onyal kwayo. Pesa biro ne county government to ok nyal timo dongruok duto te mwadwaro. Nyaka wamed gi kwecho. Jonon siasa oforone Ramogi TV ni kinde mokalo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne ni kod oteku mar sundo oganda mondo osir ng'ato motegno ka ok girango e kit dho udi kata oganda ne. Kata kamano e chal makiny nenre ka gima ng'ato ka ng'ato biro lwenyo kor roko kende e siasa. We as Angoa and as a party have made a very firm decision and very conscious to be in the broad-based government. And it is because President William Ruto has made a decision that many people thought could not happen. Many people felt that the house of Kenya, the house called Kenya, some people must be outside for some people to be inside. Chal mar luto mbulu ma Homa Bay to godo kaka dho udi obedo Karachuonyo, Kabondo Kasipul owuon odok atamalo maduong' mar laja Rachuonyo kochope ombulu. An kang'iyo gavana modwaro ng'at manyalo konyowa kendo gavana manyalo konyo yudhe. To odwaro ng'at manyalo riwo wiwa maka awuo kata ka wuoyo mbele joma moko to ok nyal chwadwa nikech wawacho gimoro. E Ndhiwa bende onywando Kaboch Kanyamwa to kod joka Rachuonyo mamoko kuomgi bende odak kuno bende igetoga e kendo ilombo kochopo luto ombulu. E Suba North kanyakla kod Suba South ogendini kaka Sembo Waondo e kinde mamoko. Jaloso kwan mag jok ma igeto kendo ochopo mondo mi olos orodha mar luto ombulu ahinya te kwan mag siasa mabende nyaka nywandgie. Rangwe mabende oting'o Kochia Kagan to kod Gem kanyakla kod ogendini mamoko mabende wang' janeno malong'o
kendo irango e yiero. Omiyo akwayo ni mondo sirkal mabiro kendo mabiro donjo obed maber kendo otinwa. E kwanno bende nyaka yar makare kochopo e dier boma ma Homa Bay Town, kama Kanyada kanyakla kod ogendini mamoko moa e gwenge mamoko bende ogudore kendo imiyo luor makare kimenyogi e yorno makare kinde mag luto ombulu. Jopiny ni kod ote mane kata tok chope debe. Wayier ng'ano manyalo dok kwayonwa mondo wabed gi dongruok moromo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.